to budget wacho niya, wadwa choko pesa machalo kama. To wi pesa ni migawo makama, wadwa miyo gima chalo kama, wadwa miyo gima chalo kama, wadwa miyo gima chalo kama. To wi budget kanyo bibiro wachi ni maber. Ni to dongruok mar uchumi. Waneno ni onego bed ni owuok atamalo machalo kama, to dhi atamalo machalo kama. Pile pile budget mar piny onego ket jopiny gi geno niya, onego bed ni owuok piny ka to dhi malo. To gibiro nyisi the fiscal policies kata gigo chenro ma giketo manyalo golo uchumi owuok kama chalo kama kaberore machalo kama. To gibiro wacho ni pesa mwachoko ni wadwa miyo migawo machalo kama pesa machalo kama, wadwa miyo migawo machalo kama pesa machalo kama. Iwinjo? Tiende niya, en riembo chenro. Lakini kuwa uwe finance bill, to kori ng'eni a bill en gima onego bed ni bedo chik. Tiende ni en paro onego bed ni timo ang'o? Bedo chik. To ewi paro ni ibo yudo ni nyisi ni to kobedo chik. Budget ma wan go cha, chenro mar sirikal ma wan go cha. Ere kaka wadwa time nade? Ere kaka wadwa miyo omenda kata omenda ni wadwa golo kama chalo nade? Gibiro nyisi ni e bill ni mai kaka wadhi yude, mai kaka wadhi yude, usuru ma kama wadhi keto, usuru ma kama wadhi duoko piny, ma kama wadhi medo. To kendo gibiro kelo manyien matimre nade? Mabro miyo chenro gi mar budget kata chenro mar sirikal otimre nade? Odhi mbele. Iwinjo? To budget bende kata kadok e budget kendo ibo yudo ni sami wuoye budget to nyaka wachnu maber niya, mae chenro marwa. Wadwaro pesa machalo kama. To mae emwa wadhi yudo kuom wan wawegi. Mae mwadhi choko. To kok wachoke mwayude te, to mae mwadhi timo ang'owa? Wadhi holo. Iwinjo? Nikech Sharon king'iyo chike mag omenda kata wawache ni kwawere gi the finance bill and acts mosebete kwa ng'iyo budget themselves, ibo yudo ni nen mna kinde moro mar Moi, kinde machon mani wabeti gi gimi luongo ni surplus budget. Budget opogore. Nitie deficit, nitie balanced kod surplus. Gima wacho ka en niya, komi budget ni ko wawacho ni budget ma surplus. Mano budget ma wan gi chenro mar sirikal, to pesa mwadhi yudo ma wan wawegi wa generate oingo pesa mwatimre nade? Mwadwaro. Koro onge tiende mar mondo pod wawuogo kata ni wadhi timo ang'owa? Wadhi holo. To kwa wacho ni balanced ma yudo ok yot. Okay? Tiende niya, gima wadwaro cha wanyalo yude. Ok okalo to ok otimre nade? Ok orem. Chenro odonjo ang'owa? E wang'. To deficit tiende niya, wadong' gi fuok. Tiende ni ka wadwaro kaka koro sani en adi 4.2 trillion. Tiende ni out of 4.2 trillion nitie pesa mwadhi timre nade? Mwadhi choko wan wawegi e iye ka through the finance bill ma koro ibiro tere parliament ma jo MPs biro wacho ni wan wasire kata ok watimre nade? Wasire. To kagi sire to wadhi choko pesa no. Tiende nitie mwadhi yudo kwa generate kata kwa choke wan wawegi within ushuru. Ae didong moro ni ere kaka rem moro dhi betie. Rem ni mwaluongo ni fuok, mwaluongo ni deficit. Koro deficit nyaka watimre nade? Nyaka wahol. Koro finance bill ki ipenja, bill to koro wuoye kaka wadhi timo ang'owa? Kaka wadhi generate wach pesa ni mwa finance budget madonje ang'owa? Madonje wang'e. To ai bill nyaka timruok nade? Ibiro tere through the processes of parliament mobed majo kanyo mag jood bura timre